Ni ne en wach mabende nomakowa gi buok. Onge ng'ama noikore ne tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Aparo ni Muga kineno moko kuom ote mabende jopiny oro, ahinya ahinya kotenre kod tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Ote ma bende jopiny pod ywake godo, achiel en ng'ano ero mabende nohero dongruok, jal manohero kwe gi riwo wi oganda kanyakla. Muga walosone kotenre kod moko kuom jopiny mabende osebedo ka oro ote mopogore opogore, ineno gi e wang' machal nade Zakari? Erokamano Sharon kuom duogo e twak e tielo mogik. Aneno weche duto ma jothurwa oro kuom tho mar baba. Kendo ang'eyo ni space emotamogi e Ramogi TV kanyo. Nikech ang'eyo ni jam nitiere lai mar SMS. To ka bed ni en gima thuolo to jopiny dooro puoch gi pak e ik mar tho mar baba to kod e rang'iny mane President masani mar Republic of Kenya migosi Dr. William Samoei Ruto oloso godo chenro mar liend baba. Okang' mokwongo mar miye Chief of the Golden Heart mano osimbo maduong' malich e piny mangima kata e piny Kenya ka minyalo dhialgo thuondi madongo mosekedo ne piny. To mano mana timore mana ka jatelo ma e telo ka koro President Ruto ni e telo no ne ni machiegni gi wat kod osiep e kinde gi mosenindo Prime Minister Raila Amolo Odinga kata goganda mar Luo. Ka ok kamano to de ok otimore kata obed rais moro mane onge goganda mar Luo e chunye kata mochopo osiep jakom. Tang'eyo ang'eyo ni gima president otimono ok ogik mana kamano nikech kanyo pok jakom otho ne waneno weche moko mabeyo mane jakom owuoyo gi president kendo notimo e piny Luo ka kata to mention but a few kata mana e county wa ma wahae ma Homa Bay maae jakom noketo rais kod gavana marwa Gladys Wanga otimo tije mabeyo Homa Bay ka. Kuom state lodges ma e Kenya ka Homa Bay as a county nigi state lodge ma mano en achiel kuom gik manobiro kuom winjruok mar jakom to kod president ma wan kaka jo Homa Bay dine ok wayudo nyaka chieng' Yesu duogi. Kidhi Oginga Beach kanyo sani under the patronage mar gavana marwa mwahero Mikai Gladys Wanga iyudo ka nitie fish market moger malich e rang'iny malich ahinya e Kenya ka. Mok apar ni nitiere fish market moger e Kenya ka maloyo moger Oginga Beach Homa Bay. In the same way Ipaya, dho nam mwalo kanyo kidhiye kameli machon obedo improved. Stadium malo kacha obedo improved. Affordable housing obe, oger Homa Bay kanyo. Gi weche mamoko mag goyo lam e nderni ma Homa Bay modonjo nyaka e Kithothoni Homa Bay kanyo. Mago nyocha otim kaluwore gi winjruok maber mar gavana Gladys Wanga kod Raila Amolo Odinga manyocha en jatendwa kowuoyo gi President William Samoei Ruto. Keche nitie dongruok moko mocha ok nyal tim gi peswa mag county. Pes mag county tin ok nyal timo dongruok moko mang'eny ahinya. Koro anyalo wacho ni ote ma jothurwa oro e TV ka gin ote mag lit gi kuyo kendo gipako mana usuja mar jakom Raila Amolo Odinga e wuodhe mar siasa mosebedo godo e Kenya ka mosebedo go e Kenya ka. Koro jothurwa duto mawinjowa gi e sechegi ji osebedo very passionate ka gi appeal mana ni kwe. Kwe kende ema gisebedo ka giwacho ni kata ka jakom owewa kamano to joluo odong' koriwore kanyakla mondo mi wadhi mbele kama jakom owewa. Sida manyalo bedo mbele ka ni nitiere jowa moko matin manyalo biro baro maweyo kama ne jakom owewa. To agombo ni mondo awachi ni joluo duto ni kama jakom owewa kaka oganda owewa kama onego nowewa. Nikech kata ka nobed president mar piny Kenya ka to nodhi natiyo 2 terms. To kendo ne odhi nawewa sirikal kanyo. To mae sirikal mokawa kaka oganda moketowa mowewa. Kuom ranyisi, nitie oganda madongo e pinje mag East Africa ka, king'iyo Wachaga e piny Uganda ka, onge ja Achaga mosebedo president, to gisebedo ka gitiyo very closely gi presidents mosebedo e piny Tanzania kuno, kendo dongruok margi kaka oganda dhi mbele maber e yor somo, e yor agriculture, e yor thieth, e yor nderni, infrastructure gi gik mamoko. Kata kichak ing'iyo oganda machielo Baganda e piny Waganda ka, onge ja Aganda mosebedo president apart from ndalo Kabaka Mutesa gini machon. To Waganda oselai low kendo gidonjo e sirikal to gima duong' ma gitimo ni gitimo agriculture to kod weche mag somo. To king'iyo kata mana jo Igbo e piny Nigeria bathe kacha, onge ja Igbo mosebedo president, to jo Igbo gi obedo ka gin e sirikal kendo maduong' gitimo weche mag pur, weche mag somo, kendo gin ema gimiyo uchumi mar piny Nigeria dhi maber. Koro miyo anyalo make personal appeal ma very passionate kawacho ni oganda mag Luo mondo maduong' mokalo gibed e riwruok kaka oganda to ging'i weche mag pur kendo ging'i weche mag somo kato gi embrace